point mameshako koyudo kanyo. Bende we no will ni wabunge tene onge be oparo na point moro kanyo. Wabunge ntiere wabunge chiegni apani apar. Ma meshako monganyo gi. Ginganyo. Gin gidege wacho niya. One constitution wacho ni pesa makama dhie county. Yes. To pesa makama pod odong' ang'o? National government. An kaka Karoli, an kaka Ojenda, an kaka jogo telete. Wan waseneno Elisha gini jalango gini wan waseneno ni wadwa dhi wuoyo gi president mondo gima no akalo cha otimang'o otimre. To bende yudo ka gine magi gimedo riwore machiegni gi sirikal. Weche mag dongruok, weche kata weche mag demokrasia mar siasa. Okowulo ni ei thuolo ni te ni nyaka yie gima pati wacho. Dong wawacho ni mondo mi ni demokrasi marwa owinjo chal kaka pinje maoko. George Meshak igani kende an kaka Mark Matunga asewuothe pinje 21 igani kende. Koro wawe wacho weche moko ni mo oidho Kenya ka ok en Kenya ka kende kamora mora madhie maidho taxi maidho kata tuk kata maidho japiko iyudo ka kit lokruok mar ngima mar economy olokore kabisa e piny ngima mano namba 1. Namba 2 sani wawacho ni wadwa bedo kaka Amerika e demokrasi mabende wakopi sani dong ineno ka gionge gi speaker mar parliament otamo gi yiero nikech nitiere jo party moko mowacho ni oyo wan kama kaka watimo chingni ginene wabunge 15 iwinjo ni oriembgi e ginene oriembgi e parliament ok oriembgi mano ema chiwa demokrasi mwatimango ma wadhiye ma Meshak ong'eyo gigo ento koro wacha nikech koro watiere ratiro. George Mark nyaka ng'e gimoro achiel.